manyiso ni ka gavana wacho ni wadhi medo solro to ka chik onge ok onyal timre nikech chik ema dhi support expectation kata implementation no. Gavana nyalo wacho ni wadwa chiwo ne ji thuolo mar mondo wamiji seeds, but ka jatend migawo mar pur interest no onge mare to gina gik ma gavana wacho, but bang'e to japiny penjre ni to karane na gik miwacho to kwane ka gitimore. Omiyo ana feel ni gik moko te osewachi to berne en ni jotelo manoyiergi gin jotelo ma ok nyien ni system ni. Gikawa gik mosetim ka mondo ging'e ni tang'ono morem, ang'o modong' mondo gisir gik mane governors ka ochako. Giriwgi nikech sani beberne Cleophas ni wan gi gimiluongo ni County Integrated Development Planning Process madhi mbele sani. Mano en mpango ma county tiyo godo e loso projects ne e higni 5 mabiro. Koro giwang'iyo manifesto mar governor cha nowacho no dhi timang'o to bang'e nikech wan gi gik miluongo ni sector working groups. Jog sector working groups ka apar ma kaka ne daktari Okumu wacho ni wan gi schedule 4 gi functions mag counties. Sectors apar go imiyo thuolo to gibet piny to jopur penjre ni ang'o ma wadwa timo, jopii be penjre ni ang'o ma wadwa timo, jo education ka be penjre ni ang'o ma wadwa timo, jo roads penjre kamano. Ae bang'e to gimach gigi te e gimiluongo ni CIDP emidhi tigodo e loso budget. To bang'e kech be aneno kaka Homa Bay sama gitimo yiero mar jotend migepe, most governors